La, in bende akele to kik wiwa wil kodi intiere e kaunti ma Kisumo kanyo. Kapok nokoyo matin bende nikelo paro ma bende Recho otieko godo ka. Mine mamoko ma bende samoro gin bende gidwaro asoya mago mag timo timbe mag anjawo ne joma chuo. Ng'enyne iwacho ni joma chuo ema timo ne nyiri. To ka koro miyo ema koro timo ne chuo, ng'ato nyalo penjo ni miyo no ang'o matime? Samoro inyisa kata mana paro kotenore kod mano, paro ma bende ni kelo ka wadhi nyime gi chenro ma kama. Erokamano ahinya. Ing'e ni mondo mi wachni ne wuog oko, aparo ni mine gi noseol kabisa. Emomiyo giwacho ni yawa gini oromowa. Wasebedo ka wadwaro pi kama to jogi nyisowa ni watim kodgi anjawo eka wayud pi. Aparo ni mano koro wasechake e yo makare monego bed ni koro watimego. Ing'e ni joma chuo ok kata joma chuo mang'eny mok igoyo e udi. Ing'e ni ok gibi wuok oko mondo giwachi. Emomiyo mar joma chuo ok wuog oko ahinya. Amor ni mine mine wuoyo. Gichiwo pachgi. Emomiyo wang'eyo ni ikwagiga gimoro eka mondo gitim nade eka mondo giyud gima giyudo ni. Kaka nawacho mar nam cha, mine manowuok oko ni yawa, wakoso rech nikech idwa ni watim kamae to jomoko gi oyie timo kama emomiyo giyudo. Mano emomiyo mine mak tie nam ka nokonygi. Ndalo no tuo ne ng'eny malich e tie nam, kipimo ji tiyudo ni tie nam tuo ng'eny mohingo kamoro amora. But koro wuoyo to gi koro kaka uluongowa koka wawuoyo ni, sani nitie atia jok mobet e ot manosetieko tich okinyi, koro gibet gidwa neno e chenro mar mbaka oromo. Giwinjo gik ma wapuonjogi. Bedo ni ne giwuok oko emomiyo ne gikonyore. Oyud, koro sani endi ng'enyne tinde ka rech obiro to joka gowo gi yie to ng'ato kawo matin, kawo matin, kawo matin. Sani wach mar pi, mar pi e ngimani, ni idwa ni chiw gimoro ni, mine gi owuok oko, amor kodgi kabisa nikech sama giwuok oko kama to ji biro wuoyo to gibiro ng'eyo ni kara gini en right wa, ok onego bed ni wachiwo gimoro eka mondo watim nade, eka mondo wayud pi. Machielo en ni owach kanyo ni nitie jok ma gin tich ma gitiyo be kiluongo ni gitimo timbe maricho to ginyalo kata donjoni. Kiluongo ni timbego gin mag anjawo, minegi nyalo donjoni. Wan wase interact gi jogi te. Wase interact nyaka gi jok moko ma ok anyal wacho kae nikech pok ubet ga open mar discuss gik ma kama. But sama ok ubed kod gimoro amora open, eka gini nya. Gini dhi adhiya mbele nikech ji ok lose. To kinyalo lose gigi, to gigi nyalo bet ni ing'iyo kaka ikonyo. An asebet nyaka gi joma uso dendgi. Kendo ne gidwaro ni mondo wang'i right gi ndalo mane anie assembly. Ni nyaka wang'i kaka right gi, kaka wa defend gi e yore gi ma gitimogo. Mago gin giyie ni mano to e tich ma gitimo nade, e tich ma gitimo. Ma be kiluongo gi ni idwa convince gi ni giwe tijno.